to I mean as we review the constitution mondo wangi ni to ere yo mane ma ji nyalo dok piny mondo wangi voices of women mondo wangi ni to inyalo lose nadi mondo konywa better. Yes. Mathulo mar kata mana bedo gi od bura kata mana bedo gi mine ma bendo telo ne od bura 47 okoromo mano thulo magumanre donge. Ok anyalo wacho ni okoromo gima temo wacho niya ni to wangiye yore mod for instance wami example maber iyudo ka nitiere kinde mane kata kaka yiero women gi mondo dhi kanyo e od bura ka iyudo ka samoro yiero gi political parties and in gian wangiye maber ni the political parties gin ga controlled gi men mano it's an open secret ma everybody ong'eyo to ka gin kama iyudo ka seche mi yiero jok madhigi mano ka watch about women rep awuoyo about kata mana nominated people gi iyudo ka seche moko there's a lot of influence from men on who is going to be picked. To pok wakalo kangno. Mano kotenre kod laro otiko, mano mar chama. Mano kalor laro otiko mar chama. You can see a lot of influence. Nitiere a lot of influence on in godo koso in related gi nga. To ngamo yeri no. Or jok muyerigo inyalo yudo ka sana samoro dipo kichopo kucho to gin kore mete mangowa itamo winjo duondgi nikech kokiwuoyo maber to samoro ka dipo kitimango ilus komne mano bedo kamano to korka women rep adieri women rep no ogawe kamoro gap mane nitiere that one is okay ogawo kanyo but whom do we have in place? How do we connect maber gi jopiny mondo wakonygi yo? And remember, women rep is coming to an end. Iwinjo no kete mondo otegwa mondo wabed in a position mwanyalo compete gi men kwarito mwanyalo tiegore kapok warito mondo wadwa fight kodgi and other political positions. Ero kama na Caren nyisa ni wadonge matine dakika dek mano mar mondo mi watiek twak makama konyal tieko nikech wangi ni nitiere mine mathoth mabende kata koro neno wasani TV mar Ramogi kata mne mbui magwa mopogore. Ng'at nyalo penjo ni to na maendeleo wanawake mabendo sibedo kuom thuolo mano mar higni ma oheo kata mana 70 ka anadwaro riwora gi